Cynthia bende winj kata mana pachi kaka japuonjre bende siro dwaro manyien kata mana lai manyien ma bende koro piny wacho biro godo mar siro somo mbalariany. En wach mosekelo chochni ne jopuonjre ne jonyuol nyaka sani. Kikora Sharon, gimoro amora manigi berne nigi rachne. To adira kaponi waketo equal ground mar block funding mane timre chon, ma we knew automatically the moment me yudo C+, to you are guaranteed ni nitie support ma government dhi mi mondo idonje campus. To gima sani matiyo gi measuring testing unit ma idhi ng'ini wuok e background machal nade kama mondo mi support marom nade. Kikora gima neno mang'eyo ni kelo shida kama duong' en dhano koso ng'eyo ni gini en ang'o. There was a time ma even this block funding jinekia ni en ang'o. At some point ma people used to struggle. Inyo ng'ato wache ni koro okay ayudo C+, idhi miya pesa, idhi miya marom nade. Neno. Kata mana gima new funding model mantiere ni, it's not, to me okaparno racha ahinya. En gima ber, gima duong' ni jikia nang'o midhi timgo. Then problem number 2, okwa trust government. You see, let's say for example ni anawuok e family mama mwa ok an kata mana 5,000. En ng'amo bet e dot. Tidwa kona ni okay, maybe now ibidhi keta extremely needy, which is okay. But then kise keta extremely needy, to nitiere ng'ato ma family ne an 100 plus, mine less needy, you see, or something of the sort. Idhi yudo ni an monego bed na yudo pesa mang'eny, idhi miya pesa matin, nikech in janyuol ni onge ng'ato sirikal, idhi yudo pesa mang'eny still, but you should not get it. Neno? Koro, mano is actually the biggest problem. One, jikia ni gini en ang'o. Gima government onego ng'e number 1, if you are rolling out something new, ne ji, ikelo new information, especially matters money, kanye kuma jachiend Kenya ka odakega, weche pesa. Gimora mora ma usiana gi pesa, they need to nyiso janyuol ni janyuol, wakelo new funding model. New funding model ni number 1, en ni chon, sani kaponi nyathini oyudo C+, for example, okwadhi miye support machal gi mane wamiyega chon. Sani, apart from nyathini yudo C+, wadhi ng'iyo A, B, C. Mokongo wadhi ng'iyo ni nyathini ya region mane. This kaka wa support nyathi mawuok Nairobi is not the same way mwadhi support nyathi mawuok Northeastern. That is because of wang'iyo ni Northeastern gin gi shida mang'eny, yudo pesa ok yot. Then number 2, for example, wadhi ng'iyo ni janyuol nyathini en janyuol matiyo koso kuti. Aya utiyo ne sirikal, it's easy mondo wang'e no wan pesa di ama kuti ne sirikal, en ng'ama timo biashara na wuon. Biashara na wuon, it is upon me as a person, Kenya kaka wang'eyo mondo anyis government na yudo pesa manade. It could be ni every month profit 200,000, but at the government now you only get 50. It means there itself there is an issue. It is very important mondo government onyis jini new funding model, what is it? Then again, in that MTI still, there's a third thing which is being considered, my issue about scholarship to loan. Janyula maybe what's the difference between scholarship to loan? In scholarship, if I say engi moroma you are automated to government thing is any in the team of, for example, medicine idi chula 500,000, but from government side wadi me 70% marmano. So out of 500,000 calculate 70% korumane wadi me, then loan help fall under loan. Ma pesa ma pro chulo mondangeni from that adi chulo loan machal nade. Koro to me personally oken gimarach ka gin gik mokareyo communication waonge adiera e wachni ok wang'eyo details mar gini ni ang'o gango madwarre. Then number 2, issues mag pesa e Kenya ka okinyal trust ng'ato. I may be extremely vulnerable, but pesa madhi yudo ok rom. Then university na bende area modake around ngamodak UN ngamodak MKU, those people do not live on the same space. Iburo ni kumanti maisha tek, but UN maybe there's a way to survive. Koro gima is missing ka en nyiso jini ma en ang'o. Ang'o gango mwa bro timo, ang'o gango ma ubro timo, to ubro time duration mage. To bende unyalo trust wagi pesa un. Yeah. Aparo ni